Tirio nang? Ario maber. Nitie maber. Koro adwani mondo ikaw kifunguni. Gari ni olil kabisa go dala to lil. Adwani mondo itere ka wash luoke maler. Chiene but kanyo dhi dogunde ariyo. Marachar no en mare ngane won boy kikigoli. Moro ni mano maro inyalo duoke ot, sawa? Haya. Kichego to angi pake i gate. Okoka gigo kikikel gige ot ka. Weda gigo kanyo kwani won. The lost gigo. Tudo ngoi bon nyabiro ka gigo kanyo yawa. Nyaka gigo ikete ot. Ka okiwe bara bon go won boy yang no yud kanyo yawa. Babe, rabon go katero ne won boy. Mama bro kele weche mang'eny kayiem. Wewe mondo be kodonge gari kenya ng'ena bro dhi garaja bro kone. An kata gima nomiyo tingo rabon go akia. We weche mang'eny na kwa ai wuoth donj na ot. Rabon go weri go kanyo. Babe, yeah. Well, finally. Home sweet home. Yawa odane to molil kama. Otini bene yod ni adier. Ma gima no ka otim kata. Hey, aol. Beba aol mara tare. An gima dwaro mokwongo. Donjna donje e jikon cha. Ilosna gimoro kanyo manyalo chamo. Anjo ka aol ta denyo. Apenji. Babe, chiemo wachamo nakuru cha okoromi? Chiemo manade? Macha be chiemo. Maka ok chiemo. Macha na bila. Apenji. Nyama choma ibila gi kuon. Mimede soda. Babe. Podi wacho ni bilo. An ng'eni sama antiere wuoth. Ok achiem ga mang'eny. Nikech adwa ni sama riembe ndara, asika chung. Adwa ni kase donje gari mtoka na riembo ta riembo nyaka chope e ot. Koro adwa ni ikri. Idonja donje e jikon kacha cha. Itim kaka itimo gacha dong. Be pare okanyal tedo sani. Kata ambe ineno kuma antiere ni. Aol. Neno kaka chal. Magi buru magothoro. Opong'o face. Yana winjo nja kalela buru magothoro gimora magothoro. Mitwa makondara mana kuru. Achal nade. Be bothoro bentie buru. Magi ok buru manaro. Naro kuma antiere buru. Ne bebe, wadhi agolo makeup, alosra kasta dong wawuoyo. Sawa, take makeup, kiselosori. Idonjna e jikon cha itim kamano donge. Bebe, ok adonjo e jikon. Aeri jaber. Nyaka rachonyo na achiel. Min boy. Karena ngomane tacha kukungisi ni risino adware. Ango mililo ne ot kama, dong asekolo ni lewni mirwako. Leo ni sekolo na ndio to ineno long ni. Long ni antie receipt. Man maketo ka receipt long ni mar clients gine. Spares man yo mar gach client. Koro kayune. Abi explain ne client Receipt mana yude long ni en marba. Manigi bill 4,200. Inyalo mana madho 4,200. Okan mama. An Receipt no ano ket na mfuko na gari. Gine matatu. Pero. Mia receipt mar gine client. Receipt mar ba ema yudo. Sawa. Manigi bill 4,200. Angeni kori pande akegi midwaro mia chiema do chamo. Adwa buok adhi kuma dhiye. Receipt no kende mo onego beni kelo ni pesa ni kata minya chamo e odni tise pande. Magang. Ineno kanango? Ma ngome mia nene. Mano chiemo. Chiemba ngo. A lot. Ana chama lot. Iye. Ayeng na ngo tikela kata nyima na chama lot. Lot manade mana chama e odni. Kora miyango? Imiyango nade. Dongin gina cha gine kacha chao dong. An giret. Ingini kikata kaka uso ka ret kaka waro gi magi kia. Kata kiwaro. Kidwaro ret. Pesa. Mago pesa na tupu dong. Urech go dongadi iwaro magi pesa. Nisi support mona misemiya. Ne manyanya mami moro kacha maber mawange kwar malo. Kidwaro ret to miya pesa. Gigo iuso ok tiu nono. To koro chiu nono dongani wuon odni. O ino otmini ndeka ni chuloga. Ini igolo ga chiemo, chulo to ka chulo. To koro bas ka koro ata chulo ot ino kikelo chiemo ta chamo. Ata chulo ni otmini. Asekelo chiemo mane kama pesa na romo. Bas koro kochakore ka wuono adwa ni wawinjre. Kochakore ka wuono chiembi go ichamo tinindo go oko. Karating'ode ni dargo. Ok adargo ma oda. Ambe ka dake ma oda. To nego bena chiemo maber e iye. To kel pesa wa. Ani yola ma chieng na bet ni meta dongo icham 4,200. Abo chamo. Milo riwe na dwa mila mama. Ni nyase chagoi. Ok bigoya. Ibo goi. Ililo na short na selosi we ni moni mi madho go 4,200 go. Onde isore kaka an. Jakongo ni. Jawuoro. A chicken ingi Yesu. Police.
Dikucho kabisa. Chi! Zako majogoro. Chike nyingi Yesu. Okinyalo me ni budget ni dwaro rech to kata pesa meni kia. Imbe okinyakelo nini ndo kata ikiaka kichulo. Abro nindo. Aba bochiemo githuon. Angi dugi cham fulo. Okacham ga fulo Ani kabicham. chuo moko mang'eng. Okabicham fulo. Nyasai dak ni miya de chuo moro malemo kaka an. Yawa Nyasai, winjo karo nyisa. Achiko nyako machamo pes chuorano. Chike nyingi Yesu. Ai! Chike nyingi Yesu. Allo. Udhi nade? Uchopo maber? Mano ber. To kuwoga wachoga gochonaga. Mabeti dan gi simeni. To kinyisa kuchopo ya nyathina ya. To apenji. In kode kanyo. Dwago embakari adek. Mi kelo cha. Iamua ni mane e jaudi kose. Ntie moro kose mano. Abed gi geno ni mano mi kelo na chakoro. E mari. To nyako cha bi neno koki. To wicha ngocha. Nyako makia tedoni. Nyako chakata na tere puodho bonge puro. An manyisi nyako chok nyako maber. Okolerda. Nikech okia tedo, okia puro, to machane to noriti nango. Wenyisa ni mama we an mapimo ni wach. Macha chok chiegi. Okadware. Kata neno ok mora, ongoto neno. Okapar na here, kata timbe ne boka hero. Kata rwakruok ne bende noka morgo. Ang'ama miya wuoyo. Tiwinja dongi. Onge wach. Nabiali mucheng moro Nairobi kanyo. Onge wach. Nagochni abro nyisi kabiro. Sawa nyathina. Ka chegni wuok to napimni. Mondo ang'e ka kodagi miyono. Kori wachona ni mama ayie. Ma nyathi machal nade ya. Mama chakeni timbe ne. Akeni rwakruok ne. Ojoga keni neno ne. Ing'ama miyo ti neno ne. Tibiri dalana. Kokana mako Yesu. Nasa ngisini samili uoga bwana. Ubiro ka nyoro achako duoka sani. Gari gishida mar start. Ang'o timore ka? Omera start giana na donje kane gi gari ni bwana. Ani miya gari nyoro bwana. Ulima ni ka nyoro ni kanya, un boy ni kanya. Omera kigi won boy tingi akamae. Ngama kukur cha giga modero. Ka gari losi, kadaro jima. Omera kigi. Are losi gari. Omera tabu yawe boneta nene yango baraz lakini omera kiki ko chof kanyo bwana. Pele ne gari chiel. Omera onge pesa mane miya nyoro kai bwana. Omera ngama yo kur cha gigi yana madero. Gari no go start biro ka pele ne gari chiel. Omera ko gari ne ya bonet ko gari dum jaga Koro mingi mang'eny tingi namo. Omera ndo ngata atemo konyi bwana to in podo dogi be ng'eny bwana ano kini miya pesa ni nyoro. Pesa mar gari ni. Kapo ne oko bwana nonge ka
Awe gari ni ka oduogo los gari go ka kacha ka be. Owinjore kanyo. Ok ni winjora kode. Ritari ni winjora kode. An report ya na anang'isi kaka oketa. Omara pingeni ida kita kidhuluo mang'eny kae. To ichanga bwana. Shida ni mane gari ni micha kumuloni. Shida ni mane mineno kama micha kumuloni. Omara nang'iyo kuma shida nitie. Omara kiza wacho ni shida nitie. Watemo bwana. Omara weketa kidhuluo mang'eny. Omara dhia legal boy. Ko ngano duogo los mtoka ni. Abiro ka kacha kose losi. Sawa. Onge wach bwana. Yawe bonnet wateme ng'i ateme konyi. Ka bwana obiro los gari go ka kacha kudhiambo kose losi. To kiyawo iwe kiyawo bonnet. Akabe winjo wach no kendo. Omara ni yie kawuono. Meri tugo bwana. Omara kokidonjo. To idwa na don sadi bwana. Omara idwa Nyasaye dogo di Nairobi ni Omara. Yoko Omara one boy. Anyisi gimoro achiel. Ino Nairobi ka. Poko gumoni. Nairobi ni poko gumoni. Nairobi ka kiketo nini idwa donje jua kali kasa 10 okinyi. Tiwuok kasa 2 otieno bwana. Ibo dong ka ni ibiro ng'iyo geche je garage kae. Omara wewalo. Pesa mar ng'achacha. Pesa mar ng'a? Ne won Mr. Mitsubishi cha. Obiro ka Omara ng'ano keko ang'ise niya. Omara jogigo itieko kodgi kuja cha. Ng'ano be walo. Gari dong nyoto nyaloso gari no modhi. Oduoka ni gari ni pod stato go nade. Okonyiw sata ka stato kethore bwana. Omara gari no ni mulo kanye. Gari dong en gishida kiani ang'o dong gine fan belt emo chot. Fan belt ochoto ikaw idhi ka fan belt mar peng ikete Mitsubishi. Peng ninga ki fan belt bwana itimori nade. Peng ninga ki fan belt. Bwana fan belt ochot, ng'ano biro kasa ni uduogo ni koro starter ok go. Wane waloso starter. Kose dio keto starter kucho to biro ka nyanya bwana kodu kabu ko dhogeno gi spana. Babe. Jaber nyeri. To kwani siwuok ka ukidhi tich? Nang'o nyaka rachon. Adwa adhi tich. Na ol gi wuoth manyoro lakini nyaka adhi tich. Kauni ng'ini an gi clients moko kanyo. Onego bed natimo negi report moro kanyo. To kwani nyaka imond mana sani? Ing'eni nyaka adhi chon nikech gari cha nyaka duoke e garage. Kaka nodhi kode dala cha. Shocks njo ka shocks gi beto rumo matin gi brake pads. Adwa to ng'ane mondo odhi ong'ani Otis ma ja garage cha. Tapenji ng'ama ni wuogo gokinyi machane mamau? Machane madhi. Kogo chana seche mana ne jikon cha. Koro nyisi nang'o? Madhe ok ne penjo mana kaka nwa wuotho nikech wacho ni kaka nwa chopo Nairobi. Pok wagone kata simu. Wang'ise ni nwa chopo nang'o. Miyo no keta gi tich dala. Yani apenji kwani kamano kama mauketo ga jidi gi tich? Ne kokena. Kata stickons ngane ka kochoto. Nyaka na chunyo. Ing'eni macha dala kidhi to nyaka itie matin. Ing'eni physical work nyaka itie matin. Uketa gi luoko ne kabam no riemo. Uruodho ma pare okalana. Come on, stop complaining. Ma okalana bebe ng'iya maber ma okalana. Arateng' ma an paro kachaka dogo thoro. Othoro okanya dok. Lakini unaona ka thuro no ber, no ka rabuon chiek maber, chiemo ng'eny dong. Chiemo ng'eny. Mama uketa ni adhi doyo rabuon. An berila do rabuon. Ka do achiel to semiya wang'. Ne, macha nyaka rachon. Mama ucha to koera gadier. Wacho kamano. Wuonde simu. Babe, arenia. Mama weri matek kabisa. Kendo no mor, nokoni nyako mikelo dala no. Mano to wang'ni kikiwe. Mano weyo mondo daga. Kare momi uketa moto, utera nyaka loka kumoro mondo nadhi moto. Tapenji uno pod ufambo nyaka pi aora. Momi adwani mondo igani anyiew ne mama tangi mondo akuny ne kisima moro kanyo. Koro wacha aora no. Ino kibidhi ga aora. Dung jotich bentie madhi omo pi. Pare an bebe kichaki keta gidhi othoro kamano. Sunate makecho ne face na magi. Stop complaining. Timne ya weekend county cha beach. Weekend adwani mondo idhi gine pedicure, gi manicure, losni koki gi maber. Ne kokena. In fact, adwani mondo achul ni spa. Mondo dhi otimni massage gimora mora idendi kanyo. Mago gik mapodi penja. Disemiya pesa no mondo kinya dhi alosra. Pesa. Nduge pesa ange yud kawuono go bia. Bebe werigo. Maina. An pare ga tima kama to koro kadoge. Okadogo ma. Timnia. Asarach adon mondo ater gari ne garage. Ater ne won boy bera buon gi rabolo mane mamoro nicha. Koka ter mama bro dhao. To mano be swali yawa babe. To ke kaka rabon go te iterne. Podi dawe rabon mo ke otka. Rabon go atero te. Titerne te kari dwani to ana ted rabon. Ino kidwa rabon. Ana chonga rabon ated rabon. Owada hot dogs go mang no cham. Anta jaka bon rabon to nyaka cham. Abro we kama tin abo tedo mana kenda. To ke ditere tira ko wadu.
An pare rabuon okanya. Achaka ka pala nadwa chongo go rabuon Aonge rabuon e mopidho wadala. Mane chiembo ma onge shida lakini oktede odaka. Sawa kare timnia. Diom na taya wewe kitanda kachacha mondo aringa dhi tich Sarach. Kwani nikiendo ningidhi tich kitaye? Bibi recorda. Recorda. Nenego. Pare antanya recorda. Mara mana yiero ka nyiri oriedo. Gamna taino. Moro ni donje, mumoko donje ga. Onge bwana. Mara dosi bwana. Tunango. Nango word me. Dosman bwana. Omara linga bwana. Anono ka une tich kai. Akawe mos. Ler kabisa seduogo. Gweng wacho. Gweng ber. Gweng ber kabisa. Mokwongo, otisimi adwa nini? Adwa ni team niya. Gachacha shocks ge gi brake pads. En kaka ringo dala cha. Awinjo ka okin maber. Mano dhi shughuli kana sawa. Mano wasetieko bwana. Kasto koro chuna ni ang tiek gari no kel na tich sa uchiko. Onge problem. Los maber kaka loso gacha. Wewe utisi. Omera bwana dongi chamo pesa cha sane bwana kindi ide. Mana ne bwana, maga to adwa bwana. Ide record nade bwana. Utise monge kor gari no. Korona kia kor gari dong. Kamano won boy. Usungo ruga. Omera imo kuot ni andonje pien. Ne utisi ndicha nade bwana. Shughulika. Idai. Omera unatosea hata po chini bwana. Omera betuko bwana. Sianda nibe bwana. Koro gimatimore mama no mosidala. To ntie gik moko mano kone kanyo rabon moko no keto kanyo gi rabolo. Gintiere but kachacha. To gweno. Gweno to no kanya tingo. Bwana okinya tingo gweno na donga ngisa mabeno wow tol gweno kedi nyaibu. Dongi ngi dhi gi gari okinya tingo gweno. Gweno no wacho ni kidwaro gweno. Gweno tinge lweti bwana. Wacho ni dhi dala kende oyango ni kichopo dala. Imbe dhi e dala. Adhi dala o mango. Koro wangi kaw gege e but kachacha samangani loso cha utis loso cha sawa. To min boy gni dhi nade? Gintie. Nyithindo gintie te. Gintie maber. Sasa na ringe tich kacha matin. Amwanere kata ki. Sawa. Ai mos nagi. Adhi mos nagi. Sawa. Mbi wuok maber. Haya. Sungo ruga nuru wako suit. Achajo suit ma. Ano chawe jua kali kai. Jua kali ni amapo duduogo yudo ya yudo. Kevo. Nade big boy. Onge wan. Iyo nade? Nade nyako polo. Onge wan. Iriyo maber. Ariyo maber. Ambe achopo ka. Ichopo ka? Kasechopo ka. Rech nini tema kauno kinonja kata. Rech koko anam. Aboni. Okionja kata chiel. Gik mionjo onge sani uchumi opando ma. Koro gige nono dhi karu. Onge matek. Koro nyako polo. Mzigo moro mwandu moro kouni ka. Nomi. Omiya gi wuon boy kuma na dhi eche. Rabuon. Ogolo ka. Rabuon oro adala. Wa gicha ok no dhi dala okelo mzigo ng'eny makata na gombo lipok no komiya ka. Ori ni bimanya. Ibe ori ni bimanya jachien. Police. Ibe ori ni bimanya do. To koro kelo mzigo ni kendo en police ya. Ini seno kiyuda. Kamu gigi duoka mingoni. To chula mondi. Achuli ango? Dong pesa mzigo ni kumagole kwani atinge nono. Ane maori. Ninge bech mo kachala. Ane maori nike. Wuon boye mora na kelo. Ka mzigo kidoku mingoni. Mano tich moka ti. Mano dongi mzigo no adhi wuon boyo chula. Ninge bech mo. Kevo ka gigi duoku mingoni. Yelo no katigo kendo mago gik moka nya tiyo go mano gweli go. Amo kami fea, o kami. Kevo. Hey. Tere kaka wuon boy nyalo biro gigi ka. Ha? Ai. Ai. Ai! Chico winning yes.
Excuse me, sir. Hi, Shanice. Hi. How are you? I'm fine. So, the other lawyers, Gisa Choco. I'll probably choco, but Tom will be in 5 minutes. And then I'm showing your mother matching, but in the next 30 minutes, I will be to Choco. 30 minutes. Ocheng ya. Huh? Ono gobedi meeting ni chako saa 4 kwewa. Emo no gobeno biro kayo ngiso update mar court kaka no dhi. Koso donge mano dhi court nyoro. As if you always keep time. No me information kata update moro mar court case mano dhi attend nyoro. Yeah, we're showing now Nissan even the court nyoro, but the hearing not be adjourned until next week. Until next week. Yeah. Well, okay. Any other updates or information for the day? Around 2:30 p.m. on a Gopeni Rado weekend tomorrow town. Mano client man. Madam Christy. Oh, Madam Christy ma hospital cha. Yeah, exactly. Okay, so see what time? 2:30 p.m. 2:30 p.m. Yeah. Okay, that's okay. Yeah. Any other update apart from one? Not really. That's all for today. That's all. Yeah. Okay, kwa on the team here. Then on my desk, ntie file moro mabukani. Okay. The first page ntie barua moro kanyo. Adwani mondikawe update for me that letter. Okay. Mondis yor nago email. Contact the address mara gine mar client no mara gine barua no. Okay. Is ono beno yude kawuono. Mano claim mar insurance mano beno wa pasu. Okay, that's Okay. Shanice? Yes. I love that dress. You're looking good. Oh, thank you.